Machiegni kendo nyaka Ramogi, sirikand Kenya Kwanza kotelnegi kod jatend piny William Ruto nosingo ni piny owacho mare oseketo okenge mowinjore mar chiero sekta mar pur niang' ma osebedo kod midhiero mopogore kaka chudo mar jopur. To bang' yango okang' mar rucho oko gope mag kembego maromo bilion 117 kendo bedo kod chenro mar uso kembe abich mag sukari ne ji giwegi nokelo ler kod mor e chuny jopur niang'. Ripota marwa Millicent Adhiambo notwak kod moko kuom jopur niang' moluore kod kata moluoro kembe abichgo magin Nzoia, Sony, Moroni kaachiel kod Chemelil kendo miyowa pach jopur ewi okengego mag temo chiero kembego. E wang' sa onyango e gweng' ma Kasese ei Miwani mayudore e kaunti ma Kisumu. Wayudo David Okello, japur niang' are higa 1963 e dalane kodich e tijege mapile mag weche puodho e orundune mar bando. Kata obedo ni David nikod ranyisi mag japur mang'ula, picha mar kit ngima modago kod chal mar dalane to nyiso pogruok mararieya. Nadonjo e tich mar puro niang', niang' ne ber ahinya kane ochakore. Kendo niang' ne ber kabisa. Tije ne yot, nderni ok ne rich ahinya ka sani. O kata mana kane warwako gi e factory to ne ok tich ahinya ka sani. To kang'iyo talent na en pur. Emoseketa kaka unena ni to mak mana rach mar niang' no emomiyo inyalo yudo ka koro dala ok chal dala japur maduong' kaka an. Ber niang' koro onge. David Okello yango ni notero niange mogik e kambi rego sukari ma Chemelil kod Miwani e higa 2020 kendo nyaka sani pok otiek chule omenda maromo siling milion 218 koriw duto. Especially ka koro Miwani ne dhi. Miwani nodhi gi pesa jopur mathoth. An mara nodhi siling 164,000 mane Miwani odhigo. Mokawo chunywa moduoko kabisa. Onge ber Chemelil to anyalo wacho ni gopa ma en go mana kata kichulo en 54,000. Komachielo, Walter Odhiambo rango tingane mag pur. Buya mojimbo kod tiende tinga monimo ei chuodho nyiso malong'o higni 40 mag chandruok e pur mar niang'. Walter nobolo ni pangla pur niang' e puothe maromo eka 25 e higni mar 90 bang' kambi sukari ma Miwani mbemore molwar molor. Gino mane omiyo lekne e pur kogeno yuto e yor ohala nogore e lwanda. Ogore piny mokwongo, oyudo kane wasetero niang' kuno, niang' mane watero kuno nolal te. Ochako chiere mar ariyo, wachako watero niang', niang' mane watero be ochako duogo lal te. Kambi ogore piny, kaka nogore piny 92 nyaka sani, Miwani pok ochier. Kanye ma koro chandruok ochako neno ni koro niang' mane nitie nyaka water mana Chemelil, kokamano to watero Muhoroni. Koro podho mar kambi gi, gin ema gimiyowa shida, gin ema gimiyowa chandruok ma koro ber niang' koro ok wane. Iyudo ka jonyuol ma nja nigi nyithindo e skul ok ginyal afford fee, nyithindo higni 5 6 moko olal nono mok odhi skul. Puothe manopur te odok back to zero. Niang' okethore modok back to zero. Koro mano dok chien maduong' ahinya. Ndara odhi oriwore mokethore ma pi oketho. Ng'a revive ndara onge. Chirni be matindo tindo mancha ne wayudo konyruok. Be koro pesa onge, chirni be ochako dok chien motho. Koro really en dok chien maduong' kabisa. Dwe mar ochiko higani, jatend piny William Ruto nolando ni piny owacho mare orucho oko gope mag kembego maromo bilion 117 kaka achiel kuom okenge motelo ne usogi ne joket mwandu giwegi. Dwe achiel tok mano, jatend piny nochako singo ne jopur niang' Krismas moiw e yor chulo gi gopegi ma siling bilion 1.7. Kata kamano, ofukegi pod ninono nyaka sani. Koro in pesa ni 500,000 pod nindo gi Chemelil, nindo gi Muhoroni. Koro iparo ni japur ni konyore nade? Koro kaka sirikal nyalo timo gini piyo kaka nyalore, seche jopur bandho pesa. Jomoko bende tinde olo godo, jomoko mane pesa go ochako bedo kanyo chakre 2017, 2019. 2020. Gimiwa pesa go eko, waplan go mar school fees, waplan go weche mag Christmas, waplan nikech sani wathagore nikech piny obedo matek. Wadwa loro wach mar sukari maa oko mondo magwa gi be oterie oko. And bonus mwarito en by product molasses, bagasse, ethanol gi weche mag stima go. Mondo eka bech niang' odhi 10,000 to ok chulo mana sukari ma milimili kende. Wachal u kaka jo South Africa, wachal kaka jo Mauritius, mana dhi maneno gi wang'a. Japur pek ka kinde ringo mag Mercedes to ka kata ndiga onge. E seche ogogogo, jodito e sekta mar pur niang' kokalo kuom bad migawo mochung' ne pur kod chiemo oselieko ni piny owacho biro gwelo jogo ma olap dhogi ndong' ne nyiewo kembe 5 go koromo dwe mar achiel higa manyien. Weche mag uso kambe mag sirikal marego niang', wan kaka jok matiyo gi jopur ok wane tiende. Koro wadwa ni kopo ni giwacho ni leasing timore, gichuno, wan to ka gichuno nikech they have failed to undertake their role, gin ema gichuno, to mano ok e yo kende. Yo en ni gigolo mibadhi to gikelo pesa titimo go maintenance. Tibiro neno ka giketo the right person mondo manage these facilities, then ibiro neno ka wabiro loso pesa. To kata obedo ni lendo ma kamano nitie, jopur niang' to kwayo mondo okaw pachgi e wi chike mabiro tayo kaka iuso kembego ne joket mwandu mag kembe ji giwegi. Kopo ni gidwa use, sami itimo leasing ni endi, role mar jopur en ang'o? Jopur kaka wacho ni farmer representative, gin tijgi gin ang'o kaendi? Be gibiro bedo part of management kata decision making, kata gibiro wacho ni wan bende kitimo maendi wabiro dwaro mondo wabed achiel kuom jok ma ng'ado rieko kaka onego bed ni iloso gini. Ka companies odong' private te, to it means ni jopur onge voice, gionge duol. Riwruok kata gitem loso societies gibed gi riwruok, riwruok no ok nyal chung' motegno nikech gima private companies owacho en final. We prefer public companies nikech gin owned gi sirikal. Ka wawuoyo to giwinjo wachwa. Ka wawacho ni ka rach bulosnwa, gibiro gilosonwa. Mana kaka thoth jopur niang', David ni kod geno ni sektano biro chier kendo bero ngimagi nyadichiel kendo. Sama iling' kirito biro irito dhi keyo mondo inwang' pesa. Nyathi odhi sikul, igere e ot moro, ing'iewe gimoro manyien, bas mano ose affect people like wan. Konyalo kele sani, bonyalo chako ting'o malo maisha nikech kata ka udi mwadake no kata ka kama koro wabete ni simiti nogo to pudhore opudhore opudhore ok chal kata mana od simiti. Sama itiyo gimoro to idhi fail, gino duoko chunyi chien kabisa. Ma chunywa en mana chuny motegno, onge crop moro mwanyalo donje machalo nikech kahawa ok chiegi, o chai ok chiegi e Nyando Sugar Belt ka. Koro mondo gini ma koro chuni ni koro nyaka itim nade? Nyaka iti. 10 years down the line kapok wabedo gi act, wawuoyo e pesa mag grant mondo migo jopur deye moti, wuone, gima chalo youth oduoge niang' moko ose drop e school puro niang' to pesa mar sugar development levy cha komigi ginyalo konyore. Ka odong' mana ndalo machuok kende to sirikal chopo singogi mar chulo gope jopur niang' maromo bilion 1.7 chop giko higani. Jopur owuok oko kod duol achiel ka gikwedo wach mosebedo ka liekore ni sirikal dwa nywandogi mondo giti kod kembe rego niang' mag ji giwegi. Gino ma giwacho ni biro mayogi duol kendo koro gikwayo sirikal mondo orang anena wachno matut kapok gichwoyo e kogno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kasese, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Jopur koro nigi geno ni